live Chenro mar Kuku Mar Wach chieng makawuono ne bang' kane waseloso koda ka nyadendi Kanzendena e chenro nero mar Rameny County mane jawach mar elo piny owacho elo par ker kata state house spokesperson koro sani ring'eno chopo saa mondo mago mbaka kendo kod migosi Leonardo Oriaro mabende biro kae chieng' ok tich chenro mari mar Kuku kod wach weche thoth mokalo limbe mar molor Uhuru Muigai Kenyatta gwenge ma Nyanza kar kaeri wachineri ma jalup ker wacho ni okete thenge weche mag Madaraka Day makiny no bed kiny kaachiel koda ka gi projects gieko ma ker no yawo kaachiel koda gi chano timbe gwenge makalo wolo chutho ndege mar baba bende manyoro ne okrash mana nyire macho kende bang' kano sechopo koda ka gimulore la mulo dinga gwenge ko mag game wagae ang'o madibende timore japod timo nonro office nero mar jakombe no segolo duol margi ne jakom ne kare kendo ngima ng'ama no hinyore kanyo malich onge ka joma no hinyore matin sani pod ido thieth nyinga en Haron Otieno machiegni e Kuku Mar Wach mheshimiwa idhi nade jedwong sio chiwo maber wachak gima notimore machiegni limbe mar ker Uhuru Muigai Kenyatta notibiro go Nyanza kaeri kendo idhe gwenge ko mag Siaya County ma indiwo ni wuoke bang'e onyere machuo kende to oneno ka ndege mar jakomo crash wachak rwak mar ker rwak ker maber Siaya koso okorwake kaka nyoji paro ing'en kama jakom dhiyega jopinye madhiga kuro jakom en ga jopiny to biro mar ker ni en gima kata nyoko nego lande nikech jopiny ok ochopo to we kata jopiny ok ochopo ka jotelo ma kaunti mibiro machalo mna yugi koro japiny nyabiro machalo nade nikech gik manyo biro timo gi ndiki jopiny an bedo ni nyotimore kama Siaya sama jakom koro rwako owadi Kisumu kae kawuono kod kiny owene jopiny odhi kwendego yaka en gi ndhadhu nikech iwacho ni mpango mag sirikal sani en japiny odaki biyawo gik jopiny to japiny onge kuro sami wacho ni mondo biwene jopiny mondo mi odhiyo ichalo ng'ama wacho ni jopiny otam to ginyala dhi to ng'ia be ni covid omiyo otwe pinje kik wawuondre yes kik wawuondre mask kod mang'eny go mask oromo kwa mfano akalo buyo airport kachacha daka nene ko ket gik manowach ni nego gik ma osepange gi mibro nego gigi iwinja maber yes nitiere machal mani nyiso wato kotemnwa akalo Uhuru market polise man kacha gin polise 1000 polise ka dako keep distance to kaneno ka girwako mask mask kin godo machine apana police okawo gicho duoke tike iwinjo kiwuotho Bote Road ka kona mar ka od Nyachae machon cha manerik ni sirikal kaoni kata na mtoka mokal kanyo iwinja matinen gi lowe gik maneno ga Uganda maneno ga Rwanda to sani sana sa Uganda ma police en kamora mora jogo we bwogo wa iwinjo so kanye makiro betie makane en ne covid dong sani nyose theg ji ni koro nyalo wuotho nyonego ben gi ng'iyo ka getimo gigi gokotimore na maber man ga dier ne kata jakombi okotim ke jakom en jopiny to gik mibiro tim gi gin gik jopiny ipani jakom ok mor ni ji matin kene madhi kar kaeri ing'e moko neno ni owuon ong'eyo kendo advice mondo ji matin modhi jedong ing'e gima nyalo wacho ni wawachi ni kwaduogo Siaya ing'e ne achiel kuom projects manyalo dhi bedo launch en mar dag pi ma Siaya manie Busibo gino nyoloke ma Siaya gol kanyo ero gavana nyonge kendo nyagombo na mothubi uda man nyobe dakia kama nitie to karalokro okumbe ma en engineer manyo lando gik magidhi gomba ka go Uhuru ma en minister mar pi ma Siaya bende kata mna ng'amo lewe odinine to ne ni gavana no dine nari to en acting governor guess no nge ndano falls nyoko yudo na muya kata mar yweyo to pimia ono en mwandu mar Siaya masibo ni Busibo ma wecho sebede mang'eny ng'ano manyo nyalo sewi gino molonga ng'ata nikech project no ne kanotime Bugi Water Services Trust Fund e Bole Victoria South igni 4 mokalo ka joka ne dwa ka chuno Josibo kaw gino tapan governor no wacho ni Josibo kikukaw gino nikech ponge marundo pi mamiyo pi dochope bombe ma Siaya Tenya ka county te ne ging'ol ne okokel mabeyo bapi osebedo aka ongega manga monge siri mar gino en sirikal ma Siaya
kakoro waziri mar Siaya ema bet e board mar Sibo makoro deputy governor bet, waziri finance bet, to koro idhi yaw project monego bed en manyo odhi pako gino, to dinne koro nyiso japiny to dinne machal nade, to kiny ibro chak kendo ibro goga koko ne sirikal ma Siaya wach ang'ono wach gigo. So giwe motim go gigo to biro mar kera sero nikech an gi omia sere. Iparo ni ng'ikruok ne ntiere Yoko county ni county mobedo gi thenge koso no dini ne gi mok ginyalo donjo kacha. Gini ochako ka Nairobi. Yes. Ing'en kwa mfano waunde ni korona ne okumbe manyoloso apako ka gino wan japinyo believe ni engineer ne kanyo. To daka mogik engineer be mna janeno gi chien. Na japinya kanyo tene gamba na mono ubeni koro rwako yes nikech wach pi en gir county kosa yawe to koro national government onge. Yes. Ma wane manyowan weg nyasi ng'ami dhi nyuom nyare nyaka miye thuolo moingo kata nyare midhi nyuom no nikech en mochiwe koko chiwo nyare. So gima neno Kisumu cha kikendo chak timre wuodhe mamoko iwinja jogo ng'i kaka jopiny dhi neno kaka osud machiegni mor japiny ing'en kiriambo tineni to koro kogol japiny mabor gi neno ka nyasi mag madaraka go ang' ne ginende nade kata kouru riambo iwinjo jakombe ka loso to wasomo ga lewe manega morwa to akoro kuro japiny onge. Anakwayo ni manyosa timre Siago kik timre kendo mamoko ma dhi chakore kawuono kod madhi kama chielo. Yes. Nikech kitimo commissioning ma en basic sa handover commissioning onego bed kran in miuso kanyo no inspect wacho ni gini ber kikwang'iye ne samoro sane tin to nikech ne gibiro gi time matin ker wuon nodonjo dakika matin rom so chiko an gima nyalo wacho ni kakoro jatele maleo to magi manopang kinde duto ka jatele makierito sa to koro japiny kinde mane kao japiny tholo chako rito sa 11 gi nus okinyi to wuon nyasi biro sa 12 odhiambo osekalo chon nikech seche mirito jatelo no polise to ket kae magaru ji nyiso ni polisi tiyo tijango walosende ki jakom jaduong banyere machuo kende ka jakom oselwar wagai to ndege mare crash kaino siwuoke ndego pogore gi mtokni mamoko. Yes. Ere wacho no fuel nyorume kod mamoko go adwa wacho ni ne ndege mawuok Kisumu biro ndege moro mawuok Kisumu biro Kisumu wuok Nairobi biro Kisumu imiye ga mo nyadi par ga bich mar ng'weno ma ndege ok nyal galwar ne wach mo gino onyiso akora nyiso uru nikech en wad gi jakom ngima mar jakom oket mbele moingo kata ngima neno wuon. Mheshimiwa ang'omi nyaka une gimoro maonge gimoro ere ka gini tudo gi ngima mar jakom ndege fuel no rume nade mano weche mawachore mbumbu fuel rumo nade waloso kod jakom kawuono gokinyi wacho ni teko ma ndege ema nodok chien rumo nade ndege nigi kibiluongo ni instrumentation iluongo ni control engineering ma gimona kaka oktamtokri matinde ma kawaida gi ema bro fwenyo ni kata ne muya onge tie mtoka to koro ndege mane kor muya nigi instrumentation magin of precise order ma bro fwenyo ni gimora mora kata bed mna gimora mora navigation ma ok dinyisa mane temo nyisa ni koro mama temo nyisa no uru nyaket ngima mar jakom mbele makata ka ndekni go kambe magiwuoke kata ke ma jakom onego bed ni ng'iyo gi kaka ng'iyo mar ker donge momi fuelo ru mana ko onge jakom ko inyore mako wawe donje wan wagolo Nyasaye ro kamano. Yes. Nyo mano timre nyo di neno nyo gimoro mul jakom nyo di neno da gimoro mul jakom di neno di benitire gimoro mane geto ngima mar jakom koso to nikech kan lura koda kagi wach mano gol kod migosi Denis Onyango malose l'office mar jakom ulura la mulo dinga no wacho ni ibo tim nonro makare mar ng'iyo gimoro amora mar samoni nikech midhiero kata kamano koni ngima mar mulura la mulo dinga ne maber kendo onge nyruok moro amora mane ntiere kuom joma tin mane godo mano hinyore wacho no ter e od thieth kendo sani redhi mbele koda gedo thieth live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Limbe ni duto te onyisa ng'one piny Luo mokwongo onyiso joluo no bed gimoro achiel ing'en kineno ka golo mamo kere piny makoro Kisumu ok chal mar jo Kisumu
bath sia matin manyo wuothe nok chal mar josia nyaka jotelo mawuondrega ni gin e sirikal manyo chal raia ka nyisi ni loch ber. Loch ni ka wanya yude to wanya timo mang'eny. So dholuo maparo nonego jo gwenge wagi winji to be gwenge mag ODM ni waketo wang'we dwaro par ker kachacha. Kik wakelo manyiera moko kore ka. Wakao geno waketo kuom jakom. To message manyiso uru aneno ka oboke mang'eny ondiko gik mang'eny. No uru ni kia nokelo koro kwe mane okethore chon gi piny luo. Ok en kamano. Ong'i kaka iwacho deep state. Ong'i ka loch biro lwet jakom. Ka onge Yes. to kan bed maber. Ka onge to kdi bed maber. Okan bed maber nyaka higni amena. Okan bed maber. Gima nie chunywa onego bed ni ema nie lewa. Gima nie chunywa ema onego bed ni ema nie ndoro wang'wa. Ok onwa miela dojo koni to wuon thum to gwe thumbe mar morwa. Gini onego nyiswa ni loch biro. Wawinjre gik mokelni penjo en to odong adi. King'iyo projects go ero no kelnwa gi to ente no dong adi thurgi. Kata kamano wacho ni nyathi maber nyathi mok ng'i gimodong e gulu to kaw momie ji message do. Ing'eyo kane waseyudo loch mar 2010 katiba makoro wan gi wan gi ker ma gi jaloko ni mokluong ne jal assistant iluongo ni deputy wa governors ne en ga ni koro kan wachak wa hombo loch sirikal ja county ok hombo governor. Iwinjo japiny ok hombo president. To ng'ol mane nie katibe momi wafwenyo ni president pod nigi mbi moko ma onego bed ni ing'iyo loch. Koro ing'iyo weche mag loch, philosophy mar telo mondo mi japiny oyud power. Umeneno kiwacho kata pod ata malo 35 oduoge county. Ng'acha pod ng'eny gi gika malo kuchocho. So mane mwijo kawacho ni wach tamna wach BBI gi. Ouru tigi gagi ne. Jakom osego gagi. Mondo kata weche mewacho ni nie kotka ong'i kaka wach BBI no kopore nyaka time gi mbi mar jopiny miluongo na article 257 midhi referendum gi teko japiny to timre. To ka diponi mano dak timre, kata ketho sanu e kot giwe giduoge article 256 mawacho ni koro gikaka inyalo tim gi od bura bunge mamalo. Mama ne gima de penji mheshimiwa. Nyoro no ka jorubura machara ka denduelo wacho ni mondo bigi kal gik mogi bunge mondo dhano dhi referendum. Gima jakom no pingo kawuono kane ne ready ukinyi no kwa ni mano route mokolo bin dhano dhi. Uramo ni BBI pod nitiere. To do to sichungo. Mane dholuo mawacho live Chenro mar Kuku Mar Wach. Ochako dogwa time kendo bang'e machoke ndela marari mar chino neri mheshimiwa Lenado Uriaro podi windowa odiochieng' makawuono neri. Live Chenro mar Kuku Mar Wach seche mane amodho piga mandim nero penjo mheshimiwa Lenado Uriaro gik matimore gwenge makaluo mbele ber koso to nyisa ni Haron biluor gimara mora Nyasaye machano. Live Chenro mar Kuku Mar Wach chenra chiele kane miwacho pachi ma onge luor nikech wan mopenjo telo penjo montamo jomoko penjo. Mheshimiwa awe samawacho wach mar BBI nyoro winjo ka ker wacho ni nitiere mana ng'ikruok matin to gedhe lolweny e doho mamalo nikech en kod lawyers machalo korengo jatien. Ohoyo mana japiny koso mokwongo dholuo mar wach wacho ni ker nyo wacho ng'ikruok no ne bet nade to sirikal kaka koro male mang'ikni to kra county ng'ikni nade to kra koro gweng' ng'ikni marom nade mano gimoko nego bed ni wuok e lew ker. Ang'o mipingo gimoro amora mheshimiwa? Adwa temo wacho ni yes sani wane gimiluongo no planned development. Yes. Kata kapok ichako timeti seng'e matunda madhi wuok odaki kom ogolo tiwacho ni dwa koth ngano matiene ne kiergo no konego bed ni wachope. Sani onego bed ga ni nyowasega ng'ega nwa dhi referendum dwe mar 8 masani onego bed ni waikore go oporo mondo wayombo. So asiemo ker ni gima dokony go wan nikech jakom en ga wan wach BBI ni nyaka rum gi yore te to ken mar go koro ni gidhi nyaka no nyiso ni kara par kere ma pod control koka doho to katiba wacho ni doho ni yore par ker ni yore bunge ni yore
ere kaka olokao lwete osoro ndong mar doho mana ka jodoho be odak control e state house to en bende bungu okono control owacho manie ni gigeno ne gidhe loy nikech en gi lawyers ka korengo nyatien orito wegino ami okwano rengo dak okwane mage ka mano wacho nitiere moko bende matiende notemo wacho gima wacho akae norengo nitie gimorengo neno modak gi ne okay mano bende adwa ni mondo wadhi e kodi mano adwa ni mondo wadhi e kodi nikech orengo achiel makoro iwacho ni makoro jodhi konyo piny ni eri en orengo achiel mancho ne jotelo moko ne dhiro thenge akuomo gi nyaka chieng wedha ne telo raonge telo ngama mulo nyingo orengo tienda molo okongo mogeni mago e wuot piny ni ok e wuot Kenya ogin ya wuot Luo ogin ya wuot East Africa maka e wuoi so onge tiende nego bed mokuongi ng'ato ni Plato nowacho ni gima duong' moloyo piny ni en ng'eri kendi knowledge of self kapok ileo golo lewi ni dwelo sewi ng'ato ini ng'eri kini gi ng'ol we ng'iyo jok moko man gi ng'ol we ng'iyo ginene mane e wang'yo gine luongo nang'o lolo mane mar ng'ato to Mario kine wawinjre onego bed waugo tie jowa ma Nyasaye omiyo mabitho mondo gimed bedie to ka kinde gi ochopo ni rumo to nyithiwa kawo kargi. Mheshimiwa Ker launch projects mathoth ahinya gwenge makaluo nyoro kawuono mano launch bende kachiel kod aga ikinyi tiro kod Madaraka Day bende no ka gweng ma Nyanza kata gwenge makaluo oyudo gima ne wadwaro e telo mar Ker. An geno emomiyowa gik mwadwaro pod bor like ne be ni an man gi power ndara mawuok Lwanda kochomo Siaya macha ndara manya konyo the entire region madhi matud nyaka Busia koro mane miluongo no donjo chope Kuku Mar Western Kenya tourism circuit nikech ng'ato nyalo wuok kata Trans Nzoia to chopo Lwanda through Vihiga Kakamega to the Siaya to from ndarano odhi Rwangwa to dok Busia to kochopo Busia to nyalo chako through junction ma Mumias kochomo Bungoma kendo onya chopo Siaya to dhi Siaya junction to dhi Lwanda kotieno to chomo Homa Bay Migori ochom nyaka Uganda ochombo ginene Tanzania mana kaka through ndarano inyalo dhi Uganda mane apeni moluoro Lake Victoria iluongo ne Western Kenya tourism circuit mane madhi miyo ing'eyo ni got Ramogi en ang'ono ineno wacho mano from Kadenge no Siaya kadhi Kadenge tore ore gi mowuok Rwambwa ong'ado apaya mar dier nam Kanyaboli to dhi daraja Imbo to dok got Winyo to dhi Nyamonye to dhi got Ramogi kama joluo nochakore gi Usenge kacha chako kiwacho no donjo kende ferry ma Usenge mane ndara ma muhimu madhi konyo uchumi nikech awinjo kanyo tayo ga deputy ga wacho no ne Lake Kanyaboli otingo le magala neno nyaka ongogo cha ginene winyo mane owuok piny mar Ireland chapo biro na mo makanya manunego ni ok ne wanege jo wildlife manonege winyo no chamo rech to joka no kae bodhe bomi yangono iluongo ni osprey mago gin ga winjo iluongo ga machuongo ging'eny ga tedia kanyo ken manyien mane ditingo wach mar limbe notamu ka emomiyo kanyise ni amuche unege joka kema nonege nokawe to dhi omiye kothe to rech gi chacha chamo rech mama no kende kusa ukaw ge wi rech wa misiri manete more kanyo ng'en sani ng'eny pesni biro through NGOs angono ka jo wildlife ng'eny pesa magiran go programs gin ma oko nikech gi chacha notingo ndiko mar piny museum mar piny mar Ireland ne gidwaro ni gitud piny mar Ireland gi mwalo waka peso binegi to girgi no notore apenji mesibio ng'ato nyalo nyongi ni ka winyo kene mondo tamo upedho winya gimo king'eyo emomiyo wadwaro loch mar parker okay koka wildlife omigi thuolo mar rito le mora ma entie moko chuno ne nyaka bed e puoth sirikal koro ka gik moko top gi malo to dhi top gi mwalo wakoni okay mheshimiwa waloso wach mar curfew bano medal mare ndalo 60 kapok abire statement mano gol kod jawar bura ma ogonjo pia wandaye mabe no wacho ni counties makaluo ose perform below average
asto osir koda kagi jan masani koro manyo okomo dwe rabondo ndiwo mwaye makoro nowacho ni sani ber mondo mi Wandai obi mondo res Siaya County mano wabire. Bottom line ndalo 60 modogo mediki bo kedo kod covid adieri koso penjo en kafiuni ami okoro kendo akori manya indi ema koro kendo bogwa Kisumu ka nyo donjo nade kaka fiuge magenge ji abich mano biro kode kano ke pima do giwinjo dholuono ng'at jogo donje Kenya nade iwinja matiende marwa en mna mar yorwa nenwa to pesa to anyodho kwet ji noyudo tich no koyudogi kineno ng'ato gar ni on nade ng'ano gomna suku podwa blame sirikal ng'ano donje Kenya nade bochopo Kisumu ka ero ni wacho gachon kiyude tipenjo jo miradogo joko rado gi jiedi girado nyaka gi jok makiagi nikech ng'ato ne dak ng'en muhindi ni ema nyoni gi gino pinje waki ng'enjo ma nie tich ma ji pamono gi mbele no yudo tich no koyudogi koro ka chwale no ng'ano chwali mna nikech ene tich to ko chwale ne ntiere science moro motheno wach mar chwale no onge tudruok e kind chwalo kod geng'o iwinja maber ng'iye kata besi mane waketho ne gero udi ma ituode ji kaka Masiaka ng'ano modak gie manotiyo gi milionde ka kata ma Kisumu ma nakata ma Nairobi Mathare girika not Mathare Magathika dono wakoro wich no sewil kodgi matiende ne wachwora gi pesa mobiro oko an gini miyo adhi dongadi e yor tenda waket ng'ama timo tenda mondo tok jayo ng'ama yudo rakcha ema bi achiem kuome gigi watimo gimna nikech ukawuno pinyoru awacha ng'ono manyien onge gima manyien ka pod loch rache momiyo wadwan wayud lojno mondo yakom rache mo nyaka wayud lojno ero mondo walos gik moko manok pacha mano paro mano mheshimiwa Leonard Oriaro janero marito Central Alego kaka MCA mare kinyero chieng mar Madaraka Day to biro mansigi kom projects mathoth mokalo kele gwenge makaluo to jotelo makaluo moko wacho ni telo ma devolution osego kan Nyanza piny kendo onge ber ma Nyanza oseyudo mandi kwana ahinya chiel kumgi en mheshimiwa Opiyo Wandai tapenji ofwenyo mano karango makoro ng'ato ne ndiwo mwaye wacho ne nen mubi iwinja jok mak wota muna koro ka muna obi onyongo gi koro gilosa mheshimiwa jogi ne ni soba jedu jogo nyaka bilga whisky kongo matekre nge kian Glenfiddich koro kia moko bende kia ni keep on walking ipedo wich so mago ke kwadonje ng'at madwa wuok dwaro piny uga wanene but kamichunga bineno ka devolution poko odhi maber adwa wacho ni yes en bilabara adwa wacho ni yes gima nwago ne Nyasaye ro kamano gima Opiyo wacho no pod ok bikonyo en ne no sema sirikal ma Nairobi to bo wacha dieri adwa temo wacho ni yes kata mna pesa sirikal mamalo chalo chungo ma wachamo boflo ka to ng'injo lwa ochungo woro mna ka Nyasaye opare in ga jakendo na tero mar oganda kindi jaloso ga ilo jok maonge duondgi bottom line gi mapenji devolution otiyo bilo apare jako Opiyo Wandai wacho koso tiyo maber bottom line mokuongo ng'eny pesa mabiro lal kuo to Opiyo Wandai maloso no gini magitimo ga appropriation katiba masani wacho ni Senate onge power mar appropriation mano article 201 mar katiba wacho ni wabunge ma appropriate pesa kanti leo ga nango sama pesa leo listen idwa dhi nyiewe yath to pesa leo ng'at ma idhi thieth gi yath otho koro pesa biro ka yath pesa yath biro ka pesa biro nyiewe yath ng'ama idhi thieth go setho mano gima gin monego giwache National Assembly so gin bende gikonyo ng'ike gini ripode ma wuok ga e counties kaka wachung mag nono kaka pesa tiyo ka be gikawo gigo ma serious kose ji gomna siasa mayot mondo giyud loch kichako chung chomo gini tir iyudo kitudi be gisega bire kata giwacho ni an wendo nikech oyiene speaker luombo wendo mora wabunge mag Kenya te be githiga limo county assembly maggi gigo mbaka we maji badho ka jodhi miela dojo kamoro koro jogi wuondore jiodech iwinjo
gin gi ratiro. Koro yo ma ginyang'e go ni counties wa gi podho en ni gigo mbaka gi assembly ma yo mo official ogolo twakne tembe dogolo pache kuro to pache no watwak go mane gima ka chieko wacho gitimo ga mago. Jogi dwara tonga mayot gidwaro tich ok dwargi te man hawo marach ng'ato nyalo gajo tich ba yudo tich. Kik ng'ato cha nyawadgi gini omchiricho mako jite kamenywande governor iwinjo wabunge nywande kuro senators nywande kuro MCs bende nywando kuro koro japeny kuom kia mare nyalo we ng'wech monego ring to pago gik mokia. Be iparo ni opio wanda en solution mar CR? An pok ago kode mbaka ng'eyo tang'e notemo nyocha neno ka ne nitie nyathiwa moro nego bar wiye golo kansa ya Moi Teaching oro na e account na 30,000 kuom wabunge gin mo oro kang'iye kamano to nyiso ne en ng'ama nyalo ywago piny iwinja. To nyalo paro Moi kinde moko nyiso saitoti ni nosiepna but lodge to onge osiep. Koro mai mo meneno ka samoro wago ni nyiso wanda ni nosiepni lakini lodge to onge osiep. Nyako bi wago mbaka pok wago kod opio mbaka. Wach wari mogik kinyo kamera. Warwa kuru ker wuodhni wuoth mar ker mobiro ni koka kora to gima nyien onge mu wacho mag dongruok go en mana okelnwa geno onyisnwa ni kara kwa ka jakom nyalo bede kom ker ma ker koro bayo goni to karo nyalo konyo jo Kenya. Oriti ibedo gutino maber mana machopa giko mar chenro mari mar rameny mar Kuku Mar Wach live Lolwe TV gini en marwa erokamana nyiduote mo chenro biro kare molo chutho senior producer ken head of technical Zerubabel Wood Kanyada sande sana ko chenro biro kako biro neri nyinga en Haron Otieno. Amen.